mae madhi ketho piny. To ma dong ne dwaro kil, ma dong ne dwaro mar Kenya Kwanza. Ofis makoro in fact kirango gik ma okadhgo, ofis mar Prime Minister no, ofis mar Leader of Official Opposition go, mago ne gin gik Kenya Kwanza. Jo Azimio kata kane gichako gini, ne giwacho ni gidwaro mondo wach mar cost of living, ngima mar dak onego bed number 1 malo. To Kenya Kwanza nokwongo nodagi. Bang'e kane gin mbeko tol, bagie mondo gino bedi. To an gima wacho ni kata kuma pogora gi odoyo en ni kadine bed ni jogi ong'eyo kukni mar wach gimomiyo ngima tek e Kenya ka. Wan kaka jo Safina wang'e gima en. Gimomiyo ngima tek e Kenya ka en gimiluongo ni gowi. Sirikal ma Kenya nigi gowi mang'eny mamalo, debt. To sirikal ma Kenya dhi e chiro wik ka wik kadhi kawo gowi manyien, gimedo gowi e wi gowi. To koro nyiso ni mondo gichul gowi ni kuom siling 100 ma sirikal ma Kenya nigo, siling 70 dhi e chulo gowi. Sirikal donge siling 30. 30 ni odwa chulo godo sara, madwaro siling 30. Odwa chulo godo operations mage, ma en siling 35. Odwa miyo county siling 15. Manyiso ni dwe ka dwe gidok kendo mane chiro manyo gowi mang'eny. To debt ni medo dio sirikandni. Dine bet ni jogi nigi adieri mar loko cost of living. Kech gima Ruto temo timo eno wacho ni we mondo adhi amedo osuru mag jopiny mondo ayud pesa manyalo rego godo sirikandni kech gowi dieka. To dine gibeni joma nigi chir to giwacho ni gowi mar Kenya ni wachome uru gi wang' achiel, ni gowi ni en gowi